prosper. Terinya ke county masia kama od bura ma county masia rwako paro marticho ko jalo governor ma county no William Oduol paro mano pedi od bura gi MCA ma East Sembo Godon Onguru. Oduol itudo gi ketho bura kama otingo tiyo marach gi apis mare, tiyo marach gi omenda ma county masia kod ketho mamoko ka koro od bura masia ochiwo committee mabiro timo nonro ewi ketho mitudo go jalo governor no. Kotenore gi paro mano pedi od bura ma county masia gi MCA ma East Sembo Godon Onguru. MCA sprade koda boro ma county masia no podho paro mar thicho oko jalup governor ma county no William Oduol e paro mano kali e yoro mbulu ma panda ma MCA achiel kende e mane okosire. Please, let us give Honorable Raila Odinga peace, Mr. Speaker. When he's busy trying to help us down there and we are busy fighting for useless things. Mr. Speaker, let us give Honorable Raila Odinga peace because our political opponents up there will find a lot of advantage. William Oduol itudo gi ketho bura kama otingo ketho chike maturka mawachore no chuna pisas ma ochungne weche mag chiurak kata tenda mag losa pini e county ma Siaya mondo mi olok nonro mag oboke maromo 89 mag tenda go itok chik. MCS go wacho ni jalup governor no bende osebedo katiyo marach gi apisi mare kagi wacho ni Oduol no tiyo gi apise marach kama no tiyo gi omenda maromo milion 18 e bero apisi mare chenro mane onge budget mar county no. MCAs masiago wacho ni higa mokalo jalup governor no tiyo marach gi omenda mag county no bang' diero momoro mamare uon kadho wadna mchumbi gi riwruok mar Ice Park bura mane onge gi tudruok moramora gi county Siaya. Kata kamano omenda mar county no tigo e tawo wuodh Oduol kod romo makamano. Oduol bende itudo gi ketho mar roko kendo tiyo marach gi jotij county Siaya. Ahinya to mago mane migawo mar omenda ka bende itude gi ketho mano mar kiro weche moko ma okadiera ne jopiny kama oting'o mago mosebedo kolieko ne piny owacho ma county Siaya ok tayo makare. Od bura no koro chugo committee moting'o MCAs 14 mago mabiro timo nonro kendo manyo neno ewi mago modonyne go Oduol. Committee no igeno ni biro duogo e od bura bang' ndalo 10 kod neno makamago. Pono ne girem chope od bura no gi neno go parono biro gore Luanda. To kagi kelo neno moromo to od bura no biro bedo ko thuolo mar goyo mbulu mar thicho oko jalup governor William Oduol. Paro mogwenyore koro medo wuok ewi okang' ma od bura ma county Masiano kao. Ka wenge koro rango committee no ka bende gibiro chwalo neno moromo thicho oko Oduol ya PC koso oyo. Onge gima unyalo tebo to kendo sechego un gi safari. Uriembo wakal gini pio pio ochulnwa ndege wahao Mombasa. Gidhi Mombasa for 1 week. Ne jo Siaya oyiero jok ma ichulo to wacho gik kaka pesa tiyo kose no gi oyier gi mondo gitetea jopiny. Jopiny ol to jo Siaya ol to kokwang'iyo ODM ni emogolo president masani ngatie. President ma Kenya en ja ODM. Ministers wan go karibu 6 mago mana jo ODM mabende no gol mana kakigolo William Oduol ni. To kako gol William Oduol ni nyalo bedo hape. Okwang'eyo kimakiny.